piny kacha. Mheshimiwa, oya pinja kapoka Oduor penjo. Diponi nyalo bedo adier gima ne Oduor temo penjo kata temo wacho ni nikech CDF kuku mar sirikal mamalo miluongo ni executive nyalo tiyo gi wajumbe marach mondo kik tim tich mowinjo bed ni gitimo. Nikech inyiso ni kopono timo matwa nyalo ma ok wadhi timo no gima chal kama. No. Ing'e ni mondo mi ng'ato ti kodi marach mana ka en gi teko moro. Teko mar kalo budget nosekele bunge. Teko mar kalo budget nosekele bunge. Kiwinjo ka wajumbe wacho ni no CDF no budget. En ni nikech kaluwore gi sechego bunge osewuoyo kata niya no money to schools, no budget. Wasewacho ni no salary for teachers, no budget. Wasewacho ni okobikalo wache no atamore kata ng'ado pesa. Nikech sani endi mane wacho kata wach mar CDF. Chik manye obiro mane mar finance bill. Nye propose ke CDF en 2.5%. En atamalo 2.5 ewi pesa temo sol. Chik mane okel mar finance bill mane dhi medo usuru dhi malo. Manyiso ni atamalo 2.5 mar pesa no. Koro ne nyalo bedo mobup ne wajumbe. Koponi ne inyalo ti kode mondo mi wajumbe okale. Ang'o miyo ng'eny wajumbe nyodhi wacho nang'o ni ok wanyal gone ombulu. Yes, Oduor. Apane wach to mana mare. Gima japiny onego tim en ni mjumbe miyiero kumiae. Mjumbe miyiero kata kia Ogenya kata koa kia Kanye kata koa quality mar mjumbe ni ema koro japiny oloki mondo ko biro ka to kobed excited gi gik moko matindo tindo. All right. Okay, Oduor in gi wach.